teko ne jogo mireso. Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Kare msalaba makuong maganyuola noti yakie. Msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba manogolo wa ipidhi yugi. Oketo wabedo ji minyalo deo kawuono. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Wach msalaba tose miyo pudhi ochungo mowuotho mawaneno. Wan washuhudaji wa kweli. Msalaba. Msalaba wa Yesu, msalaba Wang'iyo jafeth waduto te jafeth wacho msalaba manomiyo chungo. Remo manochwere msalaba Kalvari emomiyo jafeth pod wuotho nyaka kawuono. Ewe wapaki Yesu nikech msalaba manogurie. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Jafeth mochungani ung'eyo maber ahinya. Ne wuoyi modak e anjao mane madho kong'o gi njaga e gweng'u molare ka. Kane wach msalaba odonjo e ngimane, ne kaka Jafeth ngima nolokore. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Wan gi neno maduong' mar wach msalaba. Wach msalaba momiyo luche mani wacho ni pong'o chope mier tinde dhodho nyithindo kendo giting'e bathgi. Wawera wera ni msalaba ne. Msalaba wa Yesu, Msalaba. msalaba Haleluya. umeniokoa dhambi. Haleluya. Wach msalaba momiyo jogo manokwedi, manokwan ka yugi tinde obedo ji minyalo dewo kendo inyalo winj dwondgi ka ji obetie. Msalaba wa Yesu, Kare msalaba to ber adieri. msalaba Haleluya. umeniokoa dhambi. Haleluya. Wach msalaba momiyo mier manosiep gi lith lwedo ni ok ne nyal. Tinde nyaka geche donjo e ji riembo geche ji neno. Wawera wera ni msalaba. Msalaba wa Yesu, Haleluya. msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Wach msalaba omiyo mier mane wuokie jok manorundore, manokwang' ka jokong'o ma jomer maonge gima ber mane wuogie miejo rangego tinde tenie marienye. Emomiyo wawer ni msalaba. Msalaba En mogola e richo. Haleluya. Haleluya. Wach msalaba ema ka dhako oyudo to kochako wuotho e kind ji kowuotho duka ng'at ma urore. Msalaba norwako nanga. In bende kawuono biro rwaki nanga. Wawer msalaba basi. Msalaba Haleluya. wa Yesu, Msalaba. msalaba Haleluya. umeniokoa dhambi. Haleluya. Achaka nuoyo ni wach msalaba en fuo ne joma lal. To en teko ne jogo mireso. Mane momiyo watimo neno mar Jafeth kawuono ni. Msalaba wa Yesu, Haleluya. msalaba Haleluya. umeniokoa dhambi. Haleluya.
mana matin kende. Hallelujah. Praise the Lord. Opak Ruoth. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Opak Ruoth ahinya. Okawinjora Sister hili. tukokalo mana kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye Lakini kupitia tu kwa neema ya Jehova Mungu motimona ng'wono alinitendea neema, ma ayudora kae nikajikuta niko hapa, ma chung' ka. nikasimama hapa. Okawinjora kata dichiel. Mimi sistahili hata kidogo, To Nyasaye ni lakini huyu Mungu mwawacho kani ambaye tunamtangaza hapa emotimona ng'wono pia amenitendea neema, ni ma chung'. Hallelujah. nikasimama. Praise Haleluya. the Lord. Opak Ruoth. Opako Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah olare. Haleluya ulare. Hallelujah olare. Haleluya ulare. An ma chung' kani. Mimi ninaisimama hapa. Na an puth. Nilikuwa mtu asiweza Na kutembea, an puth mokanyal chung'. nilikuwa kilema, singeweza Nikaonge kutembea, mikwaju. Bwana Yesu asifiwe. nilikuwa natembea na mikongojo, Nokanyal chung' singeweza kusimama kaonge mikwaji. bila mkongojo, To nikawuono lakini leo nachung' nimesimama kaonge mikwaju. Hallelujah. bila mkongojo. Haleluya. Tielo machungo kani. Mguu huu ambao nasimamisha hapa Nok nyal rwako kata wuoche. haungeweza kuvaa viatu, Kendo nok nyal kata chung' piny. haungeweza kusimama na kukanyaga chini, To nikawuono lakini leo Nyasaye mwalando kani. Mungu huyu tunayemtangaza Niyo hapa mi ayudora kanyalo chung'. Apako Ruoth. fanya nikaweza kutembea na Bwana msifu Yesu Bwana. asifiwe. Opak Ruoth Yesu. Tielo ni. Mguu huu Nayudo accident piny ma Nairobi. nilipata ajali Nairobi Kendo nogol chogo. na mfupa ulikatwa ukatolewa. Ni chogo nobarore. Mfupa huo ulikuwa umepasuka Madaktari nokona na daktari akaniambia ni gima yot kilicho kizuri ni en mondo mi wang'ad mana tielo ni. ni kukata mguu huu tu, Ni onge giminyalo timne maana kuna kitu weza kufanya, nikech ok onyal chomore. maana huwezi kurekebishwa, Nikech chogo gol. maana mfupa umetolewa. Koro en mana ni ng'ade. Hivyo tu inafaa tu kukatwa, To ni Nyasaye aneno ariyo ni. lakini huyu Mungu Ma mkuu kawuono wawacho kani. ambaye tunamtangaza hapa Nochomo tielo nono. alitengeneza mguu Bwana bure. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Olare. Watu wa Olare, Ma kotimore nono. hii haikufanyika tu, Kotimore ni mondo waik mana yo. ilifanyika tukaandae Yesu njia. duogo. Yesu anarudi. Hallelujah. Haleluya. Jehova Nyasaye. Jehova Mungu, Nyasaye anabi. ya Mungu wa manabii, Nyasaye oneno ariyo. Mungu wa mashahidi, Manochanga. aliyeniponya, Mogola twech. alinitoa kwenye ufungwa. Na ng'at maraura. Nilikuwa mtu mpumbavu Manohero koko. ambaye alipenda kelele, Mane gwecho. aliyekuwa akigonga watu, Kendo nyalo yanyo ji. ningeweza kuwatusi watu. Hallelujah. Haleluya. Mane ignorant person. Nilikuwa mtu mbaya. Hallelujah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Opak Ruoth. Jolare ka ong'eya. Watu wa Olare hapa wanamjua Japhet. Nanyalo chung'e gari. Ningeweza kusimama kwa gari, Achung'e gari. nasimama kwa gari, Nakwecho. nilikuwa na omba, Nikech onge gima anyalo timo. maana kuna kitu ningeweza kufanya, To ni kawuono. lakini leo Anyalo yudora. ninaweza kujikuta Olare. hapa Olare Matim tija. na nikafanya kazi yangu Manyalo konyorago. na ya kujisaidia nayo, To nikech en mana saa. kwa sababu tu ya muda. Gik ma Nyasaye otimona dongo. Yale Mungu amenitendea ni mengi makuu, Koro kwabiro abira ka. hivyo tujakuja tu, To wan gi reason. lakini tunayo sababu, The reason why we are here. kusudi ambacho tuko hapa. Waneno rubber stamp. Tukiona tukiweka muhuri Gigo ma Nyasaye timo. kwa zile vitu ambazo Mungu ametendea. Hallelujah. Haleluya. Koro Kwa hivyo ni en mana ikyo. ni kuandaa tu njia. Lokri Yesu duogo. Tubu dhambi, Yesu anarudi. Haleluya. Wacha tumpigie Yesu makofi. Hapa mapamane Yesu basi. Nyasaye manochango owadwa ni Mungu aliyemponya huyu ndugu yetu Japhet ni Nyasaye maduong'. Japhet ni Mungu mkuu. Kawuono Japhet wuotho. Leo Japhet anatembea, Onyalo chikore, anaweza kurukaruka, onyalo ng'ino ng'wech anaweza kukimbia kuom ng'wono mare. kwa neema ya Omiyo Mungu. wago erokamano maduong' Hivyo tumshukuru Mungu sana mang'eny kabisa. kabisa. Erokamano kuom sebedo kodwa Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi nyaka ne wachaki, hatangia tuanze nyaka koro watieko. hadi tumefika tamati. Nyasaye mondo ogwedhu duto, Mungu awabariki nyote. kendo gweth mane Bishop marwa
Tena baraka ambazo askofu wetu ohulo ewi sentani alizotangaza juu ya center hii kata ewi market marolare ama juu ya soko ya Olare. Nyasaye chungi wechene. Mungu husimama na neno lake. Omni Nyasaye monogwedhu duto. Hivyo Mungu na awabariki nyote. Nyaka jok mokonyowa gi stima. Hadi wale waliotusaidia na stima. Joma nomiwa space. Waliotupatia nafasi. Kama wantiene ni ntinyo mausega. Maana hapa tunaposimama kuna wale wanaouza hapa. Nyasaye monogwedhu mang'eny. Mungu na awabariki mno. Kendo une ber mar rwakowa.